Nyanza kende kamano to sani koro DAPK bende wuok ni gimbe gin gi jatendgi men Eugene Wamalo ma embo dwaro olaro kom mar 2027 mano be kelo yiengni moro to kata kamano pok notimore Wiper bende no wuoye kendo Wavinya Ndeti nowacho ni wang' to kokuchung mako lwet Kalonzo Musyoka to gimbe ogichungi ODM mago to guru wa statements mag siasa lakini gima nitie kende an ngina mora nyaka neno ka gika ilago timore e Azimio ka ngi gimo miyo iyudo ka joma nitie sirkal oramo ni nyaka ginega party duto te madong ni wan gi nitie ngo UDA kende ineno ka gima luongo ni ku mano timore Jubilee ni endi ino ka na kuma state house moloso gidhi against chik mag katiba mag Jubilee kecha wan wang'e wa joma somo koro wasomo chike mag Jubilee wasomo chike mag Wiper jo jite mantie Azimio asesomo chike gi te mondo mi i chok bura mane maigologo secretary general kata jotelo mamalo mag Jubilee inyama gologi ka party leader maen president Uhuru Kenyatta kata SG mar chama emoluonga ngowa bura mane oluong chane tido koro sani endi kata mana Madam Ann ma is the head of register of political parties koro odie sawa mana mondo chun mondo mi chamas gi ogore pinyete koro gima timore e dalawa mar Azimio kane yom sawa nikech manyiso ni Azimio oyie ni demokrasi odhi mbele DAP nyalo timo gima gidwaro ginyalo loso